Mombasa atemo answer Mombasa koro biro Mombasa dwe manyien wadhi manyo graduates man Mombasa. Okay, Ramogi TV Trevor penjina umundi ni to be onyalo konyo jathum makoka chako to itudruok kode nade ma Jared. Jared bi ane Instagram na kanyo. Mona mi siri. Di Instagram na DM ka in artist. Ntie ndalario makauga Trevor. Tadi through my messages on the DM. Kech messages yudu gimoko minya konyo. Koro dia DM na choncha na chiuga namba na to koro kila ngato. But Jared be DM na kanyo ngisani Jared ni loso koda Ramogi. Abro neni. Abro neni tabro ni namba na to bro loso. Okay. Ndire jomane penjo ka endi wach mar ni koro ere kaka ginyalo bedo achiel kodi e wach mar sisi kwa sisi. Aneno ka endi ntire Evelyn Odoyo kowuok Busia. Wacho ni ntiere mama moro Busia ka endi biluongo ni Salen chuore ne otho to osethagore koro inyalo konye nade kuom sisi kwa sisi ka. Ng'eny ji dwano bed kaka gimo machalo members. Omiasi penji ni gini koro en gima chalo nade, en chama bro chunowa beleka bro chunowa ngech penjo no sebedo sana jocho ni wajoin nade ndi joma dwa kata konyo to gikia to gidwa rito ni nyaka next week riko wach ni mama ni gidwa konyo sana ngech jomoko mesa moro en isilinge moro 1,000 odora ok ni ng'ato ni mondo ya uduka koro ng'eni wach pesa Trevor en wach ma sensitive to gini wabro penjo jopiny ni to watime nade kichan ka chiu kinyi go kinyi to wacho ni koro my bank account oruru pesa to kendo koro aketho inge dhano to ni kamano ni kendo rik ni kendo koro kwa ji pesa koro da kwalo wa kendo koro ma koro scam ni kendo rik chiu ngiso ni mondo or pesa e bank ne koro gini for now how you can help sisi kwa sisi nyoro ne jioro 1.6 in 2 days na kausimbo mama cha for 20 minutes. I go through messages more receive. Trevor ngeni jo mang'eny ne oro sling per beach. Ma penjo nani how many people does it take to send a 10 bob mondo chop 1.6? Kwa realize ni sisi kwa sisi is a nationwide. Jo Kitale ore, jo Bungoma ore, jo Kilifi ore. Koro, can you imagine how many 10 bobs you need to receive to have 1.6? Koro kidu wakonyo sisi kwa sisi. Samo konyo mama ni. Mabusiani ora slinga chiel o ne mama no slinga beach mane kaka nya konyo sana lakini mbeleka watimo chenro mar neno kaka wanyalo organize gimoro mar jopiny kata office mecha yao ne ujende gi okumara mano margi ma jopiny emo deliberate mocho ni Eric wan jopiny wadwa yao sisi kwa sisi kama gi kama to pesa ne okdini ni Eric pesa ne dikacha to my board to my chairman ko the chair lady nyako hukum jopiny mondo mikiko ketere en gima very sensitive sama koro jo chako deal gi PSG nyaki time moves to nyaki yud public approval on decisions we make emo chak this 67 cases masetimo kata tonglo onge mose chulie kata 1,000 moro ni mato madego damul onge Kain Trevor to apenju gani nyingi nya Trevor nga ombija mane moche mpesa to namba ni ngisgi tiyo ni so that there is nowhere ma Eric Omondi is in contact with the finances that are being sent to the person in need for the 67 cases and that is why Sisi has worked to jopinyo ng'eyo mabel and so this in the same spirit kata kwa grow nyakwa find a formidable way majo piny can trust ni ka oro tonglo na moro ndurucha moro kana oro sling na moro achiel to dhi konyo mama cha sani koro ntiere joma ywak nikech oula koro chando ji kuonde mopogore kata Nyakawa kacha Chakano kacha ntiere oula mathago ji mago joma inyalo kony nang'o in kakore neno kata koko chuno ni en mana mar sisi kwa sisi inyalo kony jogi nang'o koro gimosebedo kwa timo nikech cases to ng'eny emo sani Trevor wa handle case one case at a time one day at a time koro sani kibiro wacho na ka wach choka hawago kata jo ahero gi mchele koro nyaka wapanga kaka wakonyogi ntie jo mose approach wa as a community
kaka joma nyeche gas moro nyeche owang'o children's home. An akia gas ma nyeche omuoch Embakasi ka. Kara nowang'o nyaka children's home. To children's home obedo ran gi community Embakasi kanyo. Nyeche gigochona. Ng'isa ni wera community. To wa support ga children's home to gas ma nomuoch cha ma nyathi achiel notho. Nowang'o odni ma owang'o into ashes. Koro ger nwae. Koro gima timore ni there are individual cases to nitie communal cases. To wahando gili kaka gibiro. Lakini mbele ka bro chopo kuma koro wang'eyo ni graduates wase handle. Jo mchele maero no handle. Jo chai ma Kiambu no handle. Lakini wadwa time chenro ka chenro mos. Nikech pod wagro. Kata ng'endo sisi kwa sisi pod onge office. Office mani nyao no nen mana mano ma jo graduates. Okay. Ma pube office poke yudo. Pod. Sakuro dhika mayo wang'o ng'eng'e ne kanyalo yudo wach moro miyoro nwa ka